Weche mag somo, riwruog jopuonj mar KNUT koro dwaro mondo mi ogol chik ma osebedo ka tamo jopuonj moriemb yudo omenda mag aeri. Koloso e gwenge ma Kilifi e kinde romo mane okelo kanyakla jopuonj e kaunti no, jagoro mar KNUT Collins Oyuo wacho ni poni oriemb japuonj moro amora e tich, ok owinjore tuone omenda mare mosekuno kuom thuolo mosetiyo. Oyuo dwaro bende mondo duol marango weche jopuonj Teacher Service Commission mondo mi ochul jopuonj omenda mekgi ma balang'. Umefanya makosa, you have been interdicted and dismissed. In that case, the bill and the code of regulations does not allow you be paying anything. Unaenda nyumbani. When you are dismissed, for whatever reason, your behavior has nothing to do with your benefits. Uwe umenyonga mtu, whichever case, the fact remains that you worked for Teacher Service Commission for some years. Let TSC pay you the number of years for which you worked. When you are still a good man, a good woman, benefits for a worker should not be pegged on the behavior of the worker. We need your advice, your support, so that these teachers can execute their duties wholeheartedly for the betterment of the innocent child. Kodhi weche mag pop, ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula gin moko kuom